JJ Bonyo, standing orders mag bunge tang'e ni ler ndi. Moses Wetangula wacho ni chal gi gima lwete otwe. En gima osebed ka en ping pong mieta miyi, mieta miyi. VOJ an gi gik moko ang'wen madwa wacho. Mokwongo, adwa fulo. Fred ni, to gi Roslyn, to gi Ruth. Ndalo moko ka yandi onge. Fred gi Roslyn nowacho ni gibiro kelonwa list ka e. Mag wabunge ma Azimio nomiyo lemo to timo nono. To ok gitimo atima nono, gitimo nono to bende gin bende ma gitimo ang'o kata koluongo maandamano to ok negie. To gin ema ne gimire lemo mokwongo. Gin e ji ka Sabina Chege giri. Ing'e ni ka ndalo campaign, Sabina Chege nochung' kata ndalono nwaparo nochung' motegno gi kweth mar Azimio. Anyalo paro nitiere group moro wantie ni SPF, Siaya Political Forum. Ka Sabina Chege ni gi Kanini Kega odonjo Siaya Kababa, ma bende gichuo gi nindo kuro ka gitimo campaign giloso gi rowere. Nopuogi ahinya kaka the future of Kenyan politics. To ka koro gidonjo ma giseyudo lemo mar bunge ni, ma in kanyo to mtoka omiyi, to security bende omiyi, to personal assistance bende in godo, to koro e gitimo ne gi Azimio gimong'er jatimo kisemiye rabolo. En ong'er kisemiyo rabolo to koro kochopo kacha to koro iwe moting'o ni malo to ringo dhi. Dwaro ni Azimio kata mana kweth mar siasa ma Raila Odinga nitiere onego goga peksen kabisa jogo ma gidwa miyo lemo moko nikech moke mokwongo. Mok en mokwongo. Kata mana senate ka ineno kaka ichandogi. Ma jomumiyo lemo muweno chung' kodu chopo kucha to gilokore kodu. Machalo ka gima gin itiyo ga mana kodgi kolalo man ji mondo ochop kamoro kosechopo to timo ang'owa to balogi. Par kata mana William Ruto ndalo bar wa bar. Kane oseyudo waziri to koro lokore opiem gang'owa gi prime minister. So nyaka ging'i ane. Emomiyo giyudore e shida ma koro gin go gi Sabina Chege ni. Mar ariyo, adiera makende en ni Sabina Chege ok ti ne Azimio. Nikech minority whip tiji en ni obed ni seche kaka koro ma wadhi e finance Finance bill, bill. yes. Isebedo gi namba mikoni wan kaka Azimio wan gi ji 300 mwase mako madhi konyowa timo ang'owa wito oko finance bill. Gichung' kod coalition margi. Gichung' kod coalition margi. Minority whip ema koro ni kacha wacho ne ji ni finance bill ni ber. To jotend kweth gi to osekoni gini rach. Emomiyo Sabina Chege nyaka tim ang'owa nyaka we. Kata mana doho ma koro Wetangula wacho ni nodhiye ni. Doho mariek mang'iyo chik to somo siasa tadhi kucha to koni in minority whip mar Azimio. To in kochopo e bunge kacha to in igo poro ne jo Kenya Kwanza. Moral authority mane ma in godo mar wacho ni nyaka itim ang'o idong' mana gi lemo ni lemo ni nyaka miyi. An ka an do jang'ad bura e doho no tagole tachako akone ni pesa duto mosechamo e lo Azimio kaka minority whip otim ang'owa Oduoke. Nikech mano emomiyo ineno ka koro iketowa gi finance bill marach kama mondo bi ochuli pesa to onge gimitimo ang'owa Gimitimo. onge value for money ne ja Kenya e role mimakono. Ok samoro jomoko nyalo wacho ni there is no legislation for morality. Kata bed ni onge legislation for morality but nitiere gimoro kochuli to kitiyo tich theft by servant ikwalo pes jopiny nikech nomiyi tich mar minority whip to kitiye donge ikwalo pes jopiny. EACC bende onego odonjre e mano. Mar ang'wen, mar adek, Wetangula Moses doho ni Papa wa Roma. Papa wa Roma tiyo mana gi doho ni mana mar chwalo wachni. Adiera makende mana kaka osewacho mokalo ni Papa wa Roma nokete kom gi Kenya Kwanza. Kenya Kwanza wuon go en William Ruto. Sabina tiyo ne William Ruto. Onge kaka Papa wa Roma nyalo bukore to golo Sabina Chege nikech en be kotemo. To mana gima owacho ga ni joka pod nigi ji mang'eny. Nikech ok otimo kaka nokone, impeachment nyalo luwe. Koro en obiro keto Sabina kanyo, ok obi yie gi weche Azimio gi, nyaka chieng' moro wachre ni koro Sabina ni ok wadwar, timang'o gole.